Koth chwe kabisa. Ochwe ndi. Ochwe. Koth e wuon chiemo. Joluo nowacho kamano. Eh, tigeni bende sama en wuon chiemo no to nitie kuonde moko ma kochwe bende okelo masira mang'eny. Mm -hmm. Eh, nikech nyo chako chwe nyoro. Mm -hmm. Ochwe otieno tulu nyaka sani gokinyi pod ochwe kuonde mamoko. Mm -hmm. To aneno kosechako kelo midhiero. Mm -hmm. E, ma koro wawuoro ni to wabiro timore nade. Apani ji ok ong'eyo gi koth ma Januari. E, to mano bende nyisi ni gima wakedo nega mwasiko wacho pile pile kae ni lokruok mar kor lwasi nitie. Dhano nyaka tang'. En gima adier. En gima adier. Nikech higa mane manisenene ka koth chwe Januari kaka chweni? Pok nanenoga. Ma en hono. Timore to kendo king'iyo jomet giwacho ni odwa chwe achweya e jumbe ariyo mabirogi. Mm -hmm. Manyiso ni jogo manye pok ogolo chambgi mm -hmm. dhi lewo gi cham mm -hmm. e puothe. Mm -hmm. Jogo manye we ni pod girito ni dwe mar ariyo kae ka gidwa chako pur. Mm -hmm. Tibro yudo ka bende samoro timore ni dwe mar ariyo kwachopo kendo koro kodhni olal. Olal. Uh -huh. En midhiero marach kabisa. Mm -hmm. Emomiyo wamed jiwo jowa wapidh yien. Mm -hmm. E, nikech sama wapidho yien no to wanene kaka watemo gaye. Mm -hmm. E, waduoke weche mag pur machon ka. Mm -hmm. Koro koth chwe sechego monego winjre ma jaluo nong'eyo ni koth chwe sama kama kama. Mm -hmm. Sama kama kama onego bed ni opuro, mm -hmm. odoyo. Mm -hmm. E, nyobuoga. Ambe nyobuoga kabisa. Nyobuoga. Nikech chieng' osebedo ka rieny aduwa. Kabisa kabisa. Kendo ok osebedo mayot ahinya. Saa ariyo mar okinyi iyudo ka chieng' rieny makaka ma kata kaka dang' timre bedo maonge. Donge ka in kaluo to saa ariyo okinyi achiel gi nus in koro in mana gi vest. Nikech koro oliet matamore gi nono. Eh, ka in jajua kali to sechego koro